Osido chal mar wach ahinya nye okumba mar thieth sani kujuogi osuru kwana tamalo 2.7 mar mondo mi odhie NHIF. Chal mar piny e weche mag health kata mag ngima ok osebedo maber ahinya. Kendo kata ka iwinjo kaka jatelo mar piny loso oegemea kata otemo kelo counties e weche go ma sirikal mamalo timo, to en nikech counties sirikandewa mag counties osebedo gi shida mang'eny kabisa. To king'iyo katiba marwa bende, health en function mobedo devolved, en tich moripo bed ni tiyo gi sirikandewa mag kor gwenge. Omiyo an samoro abuok ahinya kawinjo ka president marwa loso e weche moripo bed ni gise wacho kendo gise twak e yo matut gi sirikandewa mag kor gwenge gi. To kiloso gi Council of Governors kata meetings moko ma samoro wadhiye, tiwinjo ka nitiere ywak maduong' kabisa. Emomiyo samoro kata sirikandewa gi bende gin gi buok mar luongo ng'anyo. Nikech samoro iwacho wach health kata weche mag ngima e sirikal mamalo, but piny kae to gik moko ok gin kako ripo bed ni itimo. To be king'iyo interaction kata tudruok mar sirikal mamalo ma national government gi county governments wa, to tudruok malongo ma ang' nomi kata mana county government oko mit pesa, nikech president wacho ni gidhi timo matching funding, ni county mokelo pesa kata bed milion 10